gini nyalo bet ni pek ne counties. Wach no ok pek ne counties kata matin. Wach mineno mar thieth gi mbaka ma iwacho ni counties wach no pek negi. En sigana mar kawo ng'ato timiye pala to imako loge mondo pala no ng'ade. Mokwongo pesa mor mag timogo wach thieth e county en pesa manok. To kata onok kamano, akoni ratege motwe mang'eny momiyo pesa no biro mos ma ok dware. Gimomiyo ne okel gima iluongo ni devolution. An tiere kuma ne wachake gini ka Raila Amolo Odinga nitiere, kendo en notelo ne wach ni kabisa, kendo nantiere kan minister man gi government. Ne achiel kum gima ne wawacho gi the late Kajwang' en ni muzungu no biro mondo extract resources, okaw resources mag jarateng' to tweyo lokro maduong' moywa gi most, to gidhi gigero London, gidhi gigero go France, gidhi gigero go Belgium, gigero go kuonde go te, aeto kuonde go oweko tieko. Kane wazungu ochiwo thuolo mondo jo Afrika obed uhuru, pesa kata mwandu mar piny nodhi okete lwet ng'at achiel. Kwa mfano ne Jomo Kenyatta, koro ichoko ne pes jo Kenya tene mosiemo kumigero. Koro nokel tend gweng' kata devolution mondo jo piny wegi kuma gin tiere no gibed gi sirikandgi ei gwenge gi kuro ma ginyalo wacho ni kae mwadware osuptal, kae mwatue kama. Onge sirikal mora mora mane nigi ng'eyo kuma ji tuore gi gima gidwaro gi yore makuro. Koro kel sirikal machiegni modak e iye kuondego maneno gima ji timo. Ma kiloko mano, tadwa koni ni itimo kathirathira maduong' idwoko Kenya machien kabisa. Kendo kidhi kuonde ka Mandera tinde gin gi lam, kibiro Migori wan gi gik mang'eny, kendo gigi biro bedo kate tokwa kwase e tich modom. Ma ng'ata madwa timo kathirathira wae Milano okel pesa. But adwa nyisi wach thieth gi machendo kata gi nurses gi. Yes. Nitiere another independent oversight institution or independent agency mane katiba kamiluongo ni SRC, Salaries Remuneration Commission. Yes. Salary Remuneration Commission no biro Nairobi ka to wacho ni doctors owinjo chul pesa makama, owacho ni nurses owinjo chul pesa makama, to wacho ni clinical officers owinjo chul pesa makama, to ok owach kuma pesa no ae. Obiro to wacho to mshahara gino affect mshahara chate, to kuongo ketho chik mokwongo ni mshahara gi mbalang' mar jotich ok owinjo kadh 35%. Kisemedo nurses gi jogo mi back date gino onge budget. Koro ichomo go sirikal mar county gi ng'ong'o ni mondo implement gino. Ko implement gino samoro donje yath, ko implement gino donje wach barabara. So gima winjo tudi kende momiyo pod adok mana ne Senate gi National Assembly. Ka jo Salary Remuneration Commission obiro titere Division of Revenue, to biro automatically ne county as an additional amount. Ni wasemedo jo thieth te miwauru data. Migori un gi jo tich marom kama, koro manyo wapogo nucha. Koro wachak wamedo percentage ni mondo meto no dhi nyime mondo piny odong riat. National government nigi pesa mang'eny magin ka gimedo mag to gitimo. So implementation mag resolution go, yes, oyot gidhi gitimo CBA ma ok gitim gi governors, gitimo gi national government, IT boli gi garama no to komi pesa mana chiel. Mar ariyo kendo manitiere e wach mineno manitiere ni miwinjo kaka UHC. Iwacho ni UHC gi ni watamore ndiko gi. Yes, sirikal malo nyowacho ni ku podo bagni to kare koro gidhi ndiko nugi. Ginyal mano ok tich gi. Mano kinyo. Ing'eni ng'ato nyalo yudo kidak e dala unu madho mana nyuka to gi rabuon. To wuok kamoro nodwa chuni ni uchamo mkati. To kodwa nyisi kaka uchamo mkati. Okona seng'ado ni koro jogi chamo mkati. Yot miyo ji miluma ni nyalo timo. Okonyal chiko koyiene to gima wan be wadwa ndiko jogi. Sirikal masani e ibunge masani otimo maber gidhi giketo pesa ni. Kendo sirikal Ruto otimo maber gidhi giketo pesa ni e budget masani. To wan kaka governors wapenjo ni to kokete financial year ni to kete kaka conditional grant, tiende no miwa grant
ka wasemedo mshahara mwami P&P higa manyien to wang'e nade kata ubro kele. Wadwaro ni kauru pesa ni udhi ulok chik mane upogogo pesa chuth cha miluongo ni dora ukete kanya etukele. Abedo gi chir ni jogo ma andikogi pesa gi nitie kanya ka chieng'. Koro an monda lok jogo owuog e kama gin e contract ni gidhi permanent, an bende adwaro permanent solution mar pesa. Ok adwar ni imiya nyathi ni monda riti kata imiya garama monda riti to kiyawo na oseke mar pesa mondo mi achulgo jogi. En gima tin ma bunge nyalo timo kendo gine ma gidhi malo koni gi koni to gichandwa. King'iyo wach mag yath, king'iyo mago duto te, yedhe go sani nitiere counties pod gidhi mana manyime maber. Kaka an Migori County, kaduogi e Migori County, an adonjo e Migori County ka wan gi kuonde thieth 150, asemedo gi gin 170. Ibro yudo ka wards agero mang'eny, jotich chulo maber. Pod gima lamo ni mede uru pesa monda med jogi pesa monda med timo gini maber. Okay. Kik wabed ni imiyo kata imiyo jatet pesa omena tikone ni daki miya ngege. In kela pesa moromo ngege no mondo watoknu ngege. Nyakoromogi Governor Ochila Ayacko wacho ni pes ngege ema dwarore mondo ngege obedie kendo. Adwani mondo winje ni pach jo Migori sani nikech wakawo pach jopiny mondo wawinji ni to kaka sirikande gi tiyo. Ang'o gini ma gin giparo kaka jopiny. Winja ni jo Migori wacho ang'o?